Jatend piny William Ruto koro kwayo jo Kenya mondo obed jombetre mag piny Kenya kendo one ni orito lek mane ochaki gi jodongo machon. Ruto e pare ma Eldoret oyango ni jo Kenya owinjore onywakre lwedo e chopo kare lek mag weche dongruok e kinde ma sirkal chano medo yango kenge mag rakore gi achiedh nade ma opogore ka ma ji kaloe. Olero ni piny Kenya iyango gi tend pinje ma oko ma oloyo kaka jo Kenya owuon yango Kenya medo kwayo jogo man gi nyalo mondo owuog oko mar konyo jogo ma ochando. Wacho magi ka ne obago ne nyithindo nyasi motelo mar Christmas. It's time for us to shine. We are a rainbow. All our children in the Republic of Kenya have a mother and they have a father. Even the children that are in our streets, even the children in our children's home, they are our children. We gave birth to them. Children are a blessing. There are many countries today, they are asking me for people to assist them to work because they have no children. Just imagine, there are families who want children they don't have. There are countries who want children they don't have. We are truly blessed to have children, and we must count our blessings. Among them, the children of Kenya. Wacha nimshukuru Mungu kwa ajili ya nyinyi wote. Asante especially wale ambao wanasimamia hawa watoto. Najua kwamba ni kazi ambayo Mungu amewapatia katika mioyo yenu, na wacha niseme asante. May the good Lord bless you and increase you. It's really a big sacrifice that you make taking care of these children.